ageno nudhi maber. Asemisu to kata kamano tuo moro duong'o dhodwa kama tin, koro sani ane ward ayudo thieth maber. Koro pod ok wabi post, wabiro post ka asethiedhra masechango. To kata kamano nitiere video achiel manase schedule monego bed ni dhi live chieng' wuok tich, koro mano to ubro neno, to modong'go tabo chako post kasechango. Ero uru kamano for your support, kendo aherou kabisa. Bye.